yanga ne jopiny. Jatelo no opuoyo tich ma jotije mag migawo mar lweny mane omiyo rak makamano osetimo. E korka kore Mariru bende noyango ne jopiny ni migawo mare oikore mar konyo kamoro amora ma idwarogie. We have come to inspect the status of the construction and preparedness of the county to receive this facility, which was constructed through the support from the national government. What we have observed today is that the facility is ready, and we expect that the few things that are outstanding will be sorted out between us and the county government. However, we still have a small challenge, which we noted, that the works did not include power connection. Though Kenya Power have submitted the transformer, but there's still some electrical works that needs to be done. We are 95% done on this. That 5% remaining will be done within a month. So you can, the people of Nyamira and indeed Kisii and the entire region can start counting. Within 30 days, we should have the Ministry of Defense and the contractor is going to exit. Thank them for the beautiful facility that they brought, they built for us as the county government of Nyamira. And also to confirm that yes, within those 30 days, once the two pending issues of water and electricity are done, the county government of Nyamira will take up this facility and run it as a sub-county hospital. Yakwaramo gien thuolo mwaka oyueyo mokwongo e cheno mar migago kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Have you made plans for the August school holidays yet? Look no further. View Travel has you covered with amazing travel discounts to exotic international destinations. Escape to the beautiful Cape Town for a 5-day trip from $674. Ride up the Table Mountain in a cable car, enjoy wine tasting activities, and marvel at the beauty of the city. Step into the beauty of Dubai from $621 for a 5-day trip that guarantees the adventure of a lifetime. Enjoy luxurious desert safaris, Dow cruise dinners, and magnificent city tours as you shop till you drop. Experience the rich culture and heritage of Zanzibar from $674 for a 5-day trip. Explore the historic Stone Town, smell, taste, and savor the different aromas on your Spice Island tour, and enjoy relaxed evening rides in a traditional dhow as you watch the sunset. Visit viewtravel.com and book your dream family adventure now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 toka saa 1 usiku. Master Lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa redio usiku minatoa. Msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype Grade Joe Lie. Hype Grade Joe Lie. Hot 96. Mara mariye D star 860 star 419 hash tisema na yude parnia Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen.
Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watero wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo, obila kokale apedha margi moyedhi ondhiyo kuom ma ok opuodhi maromo boksi 735 manegone romo Sh1.8 e gweng' ma Mulot bang' jopiny chiwo ywak ne obila. Kaluwore kod County Commissioner ma Bomet Laktar Omar Ahmed, apedha ni ne ok obet mayot bang' rowere moko mane omer kendo ichich godo ni gin moko kuom joma kuong'no ero mero ne ochako lweny kod obila e kinde ndhicho ma kamano. Omar bende okwayo jopiny mondo riwre kod obila e konyo tieko midhiero mar uso kuong' ma ok opuodhi e pacho ka. Katika kushughulika OCS na timu yake wakaenda wakanasa pombe box 735 zenye ziko na pombe aina ya mvinyo ya brandy, ingine anaita best gin, ingine anaita power, ingine anaita smart gin. Hizo pombe smart vodka, hizo ni pombe ambazo zinajulikana na ni za chupa ya mililita 250. Katika kufika hapo Kibulot mjini hapo, katika kwenda kwa hiyo shopping center, kwenda kwa huyu mwenye kuuza duka akakataa kufungulia mlango. Hapo ndio ofisa wetu akatambua hapo kuna kasoro. So baada muda wakavunja, wakaingia, wakagundua huyu ana leseni ya retail ya kuuza, si ya wholesale. Lakini wakiangalia kwa store kuna pombe mingi sana ambayo inahitaji lori ndio itolewe hapo. So the shop was operating as a wholesale, as a depot, not as a retail. So ikajulikana sasa akaona hapa leseni yake huyu ni retail na yet ana operate a depot. Ikagunduliwa kwa kasoro. So ikakuwa ni muhimu, na kwa vile amejifungia ndani hataki kufungua mlango, ikabidi askari wavunje. Baada kuvunja ndio wakagundua kuwa iko shida. Wakaachukua hizo pombe zote wakazileta hapa. Lakini shida ilitokea ni kwamba vijana wengi walitatiza kazi ya polisi hawa, wakaanza kurushia mawe. Ikabidi sasa tutoe polisi kutoka Bomet waje wasaidie. Ngima mar jok modak e alwora ma Nam Lolwe luorore mana e alwora ma Nam kanyo. Nam en siro maduong' mar ochumi kod ngima jodak mathoth. Kara kamano nam koro keto ngima jodak e andaki kaluwore kod monj ma kinde ka kinde mag repe kod nyang' gi masiche mamoko mathoro timore e pi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lidhonwa matin e wi sigana mar oganda modak e alwora mar nam ma masiche mag nam osekelo midhiero e ngimagi. Itabir puonjo nyathi kosechope form 3 makoro dhi timo form 4 kodong' e pi. Iyae gi badi maonge gimimako kata chiel. Iyae gi badi gi lolilo. Ino nochame, ni wayo yudo mana fisas matin mar bamne ni kende. Ne en tich matek, ok tich mayot mondo mi iwuog e dho nyang'. Ne wai karibu mokawo masiche madhi 2 ma wuok e dho nyang'. Mana kamano sigana no mondo miwinja dimba tudri kod Ramogi TV koromo saa 1:03 mar otieno. Apisa mawuok e bod mochung' ne jamni omako jago moro mawuok Singor e kachung' od bura ma Chepalungu ma osebedo ka wuondo jopith jamni ni en laktar molony e thiedho jamni. Apedha manotimo yango ni osebedo ka ouso yedhe ma ok opuodhi.
mane omiyo make kendo sani en tesendo bila machepa lungu kama omiye kum. Laktache jamni ma ok opuodhi osebedo katiyo e kaunti ma Bomet. Laktache jamni ma bandia kod yedhe ma ok opuodhi bende kelo midhiere weche mag thieth ne jamni kod jopiny machamo ring'o kod gigo moloso kawuok kuom jamni. We managed to visit and actually managed to get the suspect who was actually in the process of going to treat animals. Upon the arrest, the suspect was processed at Sigor police station, where assorted prescription-only consignment of drugs was found. It is very unfortunate that such kind of drugs are ones that can only be issued by a registered veterinary surgeon. It is very unfortunate that these are the drugs that are getting and being used by the farmers, being used by the quacks to cause harm not only to the animal welfare, but to derogate the practice of veterinary medicine in the Republic of Kenya. So the board is charged to ensure that any person who practices veterinary medicine is registered and retained by the Kenya Veterinary Board. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu okwayo johala gi jopith makono ni mondo chak yore moko mag chuogo thuolo mag tije ne jodak makono to moloyo ne rowere. Koloso na nyuki e nyasi mar jumb rowere, Irungu nowacho ni oyie matwa gi kuonde chiwo tiegruok mag tije mag lwedo mar golo oko badho moko mamono rowere somo tije mag lwedo. Nochako ayanga chenro mar siro somb rowere sikunde kod kuonde tiegruok mar tije lwedo. Apisa mar rowere kod kit weche kaunti no Jacinta Kore osingo ni gibiro neno ni gimedo siro rowere yudo lony mag tije mag lwedo kaachiel gi tudogi gi kembe mandiko ji e tije. Kwanza vijana wetu kwanza kama wale wanakuwa na skills kama ya building, masonry na kazi zile zingine. Ni mzuri ya kwamba kwa sababu kaunti yetu ya Laikipia tuko na pesa viwango tofauti, tuko na Laikipia Enterprise Fund. Ile hata wale vijana wetu watakuwa wanajiunga pamoja kama kupitia kwa aidha kampuni au kupitia kama kikundi au kupitia Agpo, wanaweza kupatiwa tenda yoyote aidha kwa serikali yetu au kwa serikali nyingine yote. Na wakati wamepata hizo tenda na wakose fedha ya kufanya hiyo kazi, sisi tuko na pesa inaitwa Laikipia Enterprise Fund, tuko na pesa inaitwa Innovative Fund, na tena tuko na Laikipia Cooperative Revolving Fund. Na hizo ni pesa zile, ile kwanza interest yake ni only 6%, na kazi yao ni kuleta ile LPO ile watakuwa wamepatiwa au LSO ile ya surprise, na sisi tunawapatia pesa. Wakati wa kulipwa ndio tutakata ile pesa ile tulikuwa tumewapatia, wanarudisha ile pesa au wao wanaashwa na faida. Na sisi kama serikali tumeungana pamoja na wao, tusaidiane ili tukuze vijana, tuwapatie hands on skills zile watatumia katika kujiajiri na pia kutafuta kazi kwa wale ambao wanafanya private sectors. Sasa hizi tunaona vijana wakienda mitaani wakiweza kudemonstrate. Changamoto kubwa kabisa ni ukosefu wa ajira. Na jinsi bora ya kukabiliana na hiyo changamoto ni kupatia vijana ujuzi ambao wanaweza pata ajira kwa rahisi, na pasifo kupatikana kazi wanaweza jiajiri wao wenyewe. Moko kuom nyidendi matimo weche mag dusruok e kaunti ma Migori osechako tiyo kod dusruok e kedo kod lokruok mar kor lwasi kod rito alwora. Nyidendigo otelnegi kod Miss Tourism ma Migori Edith Owido. George Juma noloso kodgi kendo miyowa mathoth. Kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod keto yore makare mar rito alwora gin twak mosebiro kadhi nyime e piny Kenya. Piny owacho, wego moko mago mag piny owacho kata ji giwegi osebiro katiyo kod yore mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. E kaunti ma Migori mane okawo namba 1 kaka nyako maber mogik e piem mar dusruok mane otimi higa mar 2018 thuolo mabende omako nyaka sani, Edith Owido
kod nyiri owetene sani tiyo kod dusruok e kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e kaunti ma Migori. Nyibeyo ma iwacho ni bende nitiere kod obwongo mawuok e sub-counties duto e kaunti ma Migori osebedo kod piem mar dusruok kuom kinde mar dweche 3 mokalo ka gitiyo kod thuolono mar puonjo oganda yore mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. Koro the models gia sub-counties mopogre e Migori County. E sub-counties gi nitie projects mag itimo. Achiel kuomgi en waste management. Waste management watemo ng'iyo papers dwendni inyalo los kod yang'o nitie kama ng'iyo wach drainage systems. Jatendgi Edith Owido wacho ni sani sub-counties duto e kaunti ma Migori osegolo nyadende achiel manio yombe piem mar dusruok ka bende moro ka moro dhi biro kod chenro mare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e piem ma bende koro chan tarik 10 mar dweni. Waste kaka mag jwala, we are trying to find what is the byproduct ma wanyalo bedo ni watimo manyalo duogo ne jopiny kendo e yo makare. Kaka gi jonam, kaka gidhi nam kako onego orit beaches magwa, kako onego beni irito maler mondo wa conserve environment marwa, mondo wa conserve water. Mario na wuor mochu ne sapkono manyateke e piem ni kuom ranyisi ng'iyo kaka inyarita alwora e kuondego ma ikunye mula kaachiel kod mamoko. Nyatike wach mar kunyo gold ase wuoyo gi jotelo moko achiel manyalo konyowa kaka onego beni wapuonjo ji kaka onego beni gikunyo gold, kaka onego beni giritore. Ok ni wapura lope wagie kito kwang'i ni kae wadak nade, kae bo bedo nade ngima makiny. Jog marita alwora kod makedo ne lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho koro ne oket mijing'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Information is not fully out there. Kaka information chopo ne jopiny okanyal wacho ni watimo gimoromo emomiyo nabiro gi initiative. Wasetimo gik mang'eny, watimo waste management, wasetimo betimo spring protection mondo ji oyud pi makare. Kuom thuolo malach Migori County osebedo ka onge gi county forest, to sani wase identify gode 3 mwatiye makendo wasepidhe yien. Raha wapidhe yien, Kiasa Kaleka wapidhe yien, gi god Nyinyo North Kamagambo besani wasepidhe yien. Pith mar yien achiel kuom okenge obende piny owacho koro thoro tiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoramogi mane makelo e giko mar weche manyien mag migago gi e thuolo ni wasingo ni mar kelo ni weche mamoko manyien koromo saa 1 mar odhiambo e chenro mar ang'ich welo kod saa 3 e chenro mar oimore. Nyinga Milton Ochieng Awuor ber godiechieng' mokwe bang' thuolo machuok koromo saa 8 pautuke. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a